ni makawuono kageno ni odiochienge dhi yor makare kendo sedo gweth kokalo e chenro marwa mar injili kalo mabiro ni chieng' Jumapil ka Jumapil to mokwongo mage weche momiyo pek odiochieng' ni ma tarik 8 dwe mar auchiel higa mar 2025. The biggest reward that Mitei should give the teachers now is the CBA for the year 2025-2029, considering that the CBA that we are having now is coming to an end by 30th of June. Riwruok mar jopuonj nato nyiso jata tije makojolo ka TSC mondo okete tim mapiyo winjruok margi ma higa 2025-2029. That we will continue enforcing the law with the sale, manufacture and advertisement of all nicotine and tobacco-related products. Migawo mar thieth oyango okenge mag kedo kod yedhe mamero ji kido mar nicotine pacho ka. Kama mmoja alikuwa na panga, mwingine alikuwa na nati, hii nati ya chuma. Kwa hiyo wakatuambia kwamba wanahitaji kupatiwa pesa ambazo tulikuwa nazo. Make hancha Kuria West onyiso luoro kaluwore kod rochruok arita mamedore e gwengego. Machigni nya kwaramogo jong nyalo tudri kodwa e namba mar 3 kata X marwa Tramogi TV KE at James Opondo Senior bende wantiere achiel kachiel kokalo mbui marwa mar Facebook gi YouTube. Machigni nyinga en James Opondo. Jatend piny William Ruto okoni ok obi chiko ite ne jok matemo gwenyo pache to biro chimore tir kod chenro mag dongruok koloso e kinde lam mane obage e kanisa mar Church of Christ Africa mayudore Makadara boma ma Nairobi. Jatend piny okoni sirikand Kenya Kwanza dhi timo duto manyalore mar chopo mise mag uchumi midendo ni bottom up economic agenda kabendo jiwo achiel mar oganda jo Kenya. Ruto ne oten kod governor ma Nairobi Johnson Sakaja e kind jotelo mamoko. So unity is God's purpose. Ni mapenzi ya Mungu sisi wote tuishi kwa amani na tuishi kwa umoja. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa taifa hii kwa mapenzi ya Mungu, jukumu langu ni kuunganisha wananchi wote wa Kenya, kwa sababu hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu inavyosema. Na ndio sababu munaona tumetembea mapana na marefu na sio sana ati mipango yetu. Leo tuko na serikali ya broad based ambayo inaleta Wakenya wote pamoja, kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Tuwe katika mahali pamoja, tuweze kupanga mambo ya taifa letu tukiwa na umoja na tukishirikiana kwa pamoja. Ndio kwa sababu pia kunasemekana umoja ni nguvu. I want to encourage all the leaders here, my MCAs, MPs, let us have that spirit of true humility. Even as you lead knowing that it is God. Romans 13:2 says, and I'm glad the youth leader said, Romans 13 says that there's no authority that comes that is not from God. Tuongoze watu na unyenyekevu ambao umetoka kwa Bwana. Juu hizi viti ambazo tumekalia hatukupata juu ya nguvu yetu, hatukupata juu ya akili yetu. It was not by power or by might, but it's by God's grace. Kishaanza mambo broad based. Na mambo broad based nashukuru sana juzi nimeona wale walikuwa napinga broad based wakisema sisi Psycho Fund, wakina Lord and Worship Team, sasa pia walikuwa uko juzi. Na wewe sasa hii gari imeshapita broad based. Inakaribia 2027. Na gari kijaa utaingia. Watu waingie mapema. Hii ni kama safina. Watu walikuwa wanaingia ngapi? Tuingie mapema. Mambo ya Daktari President wetu Ruto si mambo ya broad based, ni 10 bila break. Jagoro mungiro migawo mar arita Raymond Omolo telo nyasi mar keto ayanga chenro mag jiwo arita kuonde dak mopogore opogore pacho ka kod bombe ma otis ni usalama mitaani. Jokanyo mag riwruog jodak e gwenge kod bombe mong'ere kaka Kara ojiwo kenge mag neno ni arita ojiw ka jopiny bende okwa mondo otim machiegni kod apisas mag arita e jiwo arita kwe. Owinjane kaka weche dhigi sane. More effective safety strategy. We will encourage more residents to engage in safety initiatives
initiatives, and that will enhance local safety and trust, which is a very important aspect of security. And then finally, we'll be establishing sustainable models for ongoing community involvement in security initiative, ensuring a lasting impact. So a rallying call for each and every one of us to support Usalama Mitani. We are requesting you as the residents work very closely with the government. We are requesting the government agencies to support this program so that we can take charge of our security and create a safe and peaceful environment for each and every resident of this country. Thank you very much. Asante sana, wacheni tupigie makofi tena for that session, Bwana Sixtus. Asante Udumbe. Na sijui kama watu wameshika, just checking that whether that program we have understood it. Na kama kuna swali, I'll have some moment unaweza uliza swali before Bwana Sixtus aende. Lakini tumesikiza mambo mengi. We have listened to a few of the resident associations. Tumesikiza Mombasa, tukasikiza Kisumu, tukasikiza Nakuru, na pia representation hapa Nairobi tumesikiza kutoka Komarok. Sijui kama kuna watu wa pande nyingine. Hebu acha nione kwa mkono kuna. Oh, okay. Hii ni pande gani? Westlands. Sawa. Wewe. Jalup jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj mar NAT Hesbon Otieno nyisi jatije mar dul mandiko jopuonj e pacho ka yor kojolo Evelyn Mitei mondo oneni oketi e tim mapiyo winjruok makanyakla mane jopuonj obedogo kod dul mar TAC. Otieno mane loso litene kinde romo mar jokanyo mar riwruogno okoni winjruok mar tich mane gitiyogo sani rumo giko dweni mar 6 kendo winjruok manyien winjo chak tich chakruok mar dwe mar 7. Winjruok magidwani ochak ketie tim gin gidwaro mondo mi osara mar jopuonj omedre kod atamalo 60. Chairman alisema this union was. So we are thankful that Mitei is coming in. And the biggest reward that Mitei should give the teachers now is the CBA for the year 2025-2029. Considering that the CBA that we are having now is coming to an end by 30th of June. So we should have a new CBA by 1st of July. And the best thing that we have done as a union, we have given our demand proposal, which is for the basic salary at the rate of 60%, and then all the allowances cutting across at 30%. It is a demand proposal that we gave and is being studied by the Salaries and Remuneration Commission. We are warning the Salaries and Remuneration Commission that their work is advisory, not to come and dictate what we should take from the government. What we need are adequate learning resources for the children. What we need is enough teachers for those children. It doesn't matter where the teachers are. The debate is that a high school teacher cannot sit next to a primary school teacher is more like the Afro-American relationship with the white colonizer. Jirake sub-county Makuria West yuagoro chuo gomagarita kwe gwengego ka gedwaro mondo tenda rita kwe okonygie kedo kod kweth mag njore ma osebedo ka monjogi e kinde mar dwe achiel ma okalo. Giwacho ni johala mathoth osemonji kendo mwandugi okwal kod jonjore ka moko kuom oganda bende osehiny e kinde monjgo. Brian Lihanda en achiel kuom johala ma kwethni mar jonjore nomonjo tarik 4 dweni kendo kwalo mwandu ge dukane ka olero ni dwaro nitiere mondo tend arita otima pedha ne achije marucho arita. Giko mar dwe mokalo ji 2 ne oyudo hinyruok bang' kane ogogi kod lisasi. Wateja wakataka kununua, mmoja akaomba credit, alipoambiwa ipo akatoa pesa kwamba apatiwe, lakini kabla apatiwe credit akawa wameingia ndani ya duka. Wawili waliingia ndani ya duka, mmoja akabaki nje. Wale wawili ambao waliingia ndani ya duka, mmoja alikuwa na panga, mwingine alikuwa na nati, hii nati ya chuma. Kwa hiyo wakatuambia kwamba wanahitaji kupatiwa pesa ambazo tulikuwa nazo. Nilikuwa nimeshafunga kabisa kazi, nataka kwenda nyumbani, kwa hiyo nilikuwa na pesa ambazo nimefunga kwenye karatasi. Nikachukua pesa nikawapatia, lakini wakawa kama hawajaridhika
kwamba nimewapatia pesa zote. Wakaanza kuniambia kwamba tupatie pesa zote, hizi sio pesa zote ambazo tumeambiwa ziko hapa. Serikali security kiwa tight, because kama hapa ni saa 2 inaibiwa. Sasa biashara basi mkifunga saa 2 tunaenda wapi? So ni ile yenye security kiwa fiti hadi biashara inaweza kupigwa mpaka saa 5 saa 6 hivyo. Mtu anapata chake hata asomesha watoto. Hiyo tu ndio naweza kusema tu serikali tu yake security kwa fiti. Migao mar thieth ochako chenro mar golo oko mwandu man kod yedhe mamero ji kido mag nikotine chirni ma pacho ka ma oyangi gi jagoro mar migao no Mary Mudhoni ma owacho ni jolos mwandu kod jouso tiyo gi oteku margi mar ywayo bucho mwandu go e doho gino ma keto ngima oganda jo Kenya kamarach kano wuoye kaunti ma Kirinyaga romo mane okelo kanyakla jochiw thieth e kor gwenge maya alworano kaka yor keto oganda e ng'eyo kotenore gi midhiero ma ikelo gi yedhe mamero ji machalo kaka nikotin kod midhiero ma ikelo gi ywayo ndawa gino mano wacho ni thoro kelo midhiero ne familia kod rawere. Osiro paro mar chik mageto neno ni oganda oyudo thieth makare ma idhi chokie pacho oganda chakre juma manyien. We cannot destroy a nation, destroy a country, destroy our young people because of selfish interests. Therefore, with all due respect, I will want to state categorically that we will continue enforcing the law with the sale, manufacture, and advertisement of all nicotine and tobacco-related products. I would want to ask the people involved to ensure that please do not go against the law. Ensure that you think about the public good first before you think about making that one coin. Think about the many people who are dying of cancer because of you. Think about the many children who have dropped out of school because of you. Think about the many mothers whose children have aborted because of you. Think before you sell that product to any Kenyan. Moko kuom mine mapek oyudo pima maonge chudo mar ng'eyo chal margi kod nyithindo magiting'o kaka yor geng'o midhiero manyalo gore kuom joma mine e kinde mag yach. Kokalo e sir mar pim maonge chudo ma ochwal kod Liam Baby Shop ne mine maonge kod nyalo mar dhi e pim mong'ere kaka ultrasound, minego oyango ni bedo maonge ng'eyo e wi chal mar nyithindo manie ich osemiyo mine mathoth e pacho ka wito ngimagi e kinde mag dhi konyore. Gikoni okang' ma okaw kod Liam ma bende ne omiyogi thuolo mar yudo lep nyithindo en resruok ne mine kendo goyo jek en ting' ma sirikal nego. Sama dhako mako ich okia kata EDD mare kwa biro kama Liam ka otimnwa ultrasound wanyalo ng'eyo chieng' mo onego bed wakonyore. Mano one. Mar ariyo iyudo ni dhako ma yodongo nyathi samoro bedo marach. Pod ultrasound dhi konyowa e yore achiel kata ariyo. For those who cannot afford the 1,500, 2,500, they can come shop and get free ultrasound and know the development of their baby, their heartbeat, and if there's a problem, you'll be referred to a hospital. Wangi co-sleepers, mwaloso mani nyithindo, monyuol mapodu week, warangoni ka loso nigi pillows go, mondo giyudo nyithindo yudo liet maber. We've noticed some women cannot afford these ultrasound services, and maybe they wanted to know the gender of their kids, but through Mama Liam they came and know the gender of their kids. Some had some anomalies through the sonographer. They were able to know where the problem is, and also found some women that thought that they were pregnant and it was ectopic pregnancy. So they were able to be referred for further analysis and further services. Nikech ngima besa ni oidho ok ji te manyalo kata chulo SHA. Koro ka gima kawuono timre ni en gima ok ong'iyo dhok ma ng'ato wuoke.
Jogo manie sekta mar limbe, tuke kod pur koro onyiso luoro mar yudo lal kaluwore gi paro mar chik mar omenda higa 2025 gi 2026 magikoni nitiere kod moko kuom lokruok mageto gayo gi chien jogo mayande siro gi. Jakom komiti od bura no mochung' ne weche mag omenda Francis Kimani Kuria olero ni achiel kuom ng'ur mane ochwal e nyim komiti no en ni piny owacho sani keto osuru e nyamburko mating'o welo mayande ichwal negi maonge usuru. Okoni higa mokalo migawo mar tuke bende oyudo sir mar chiegni shillings bilion 1.5 ni mar piny owacho ne ok kawo osuru e sir ma kamago. Jotelo no ne oloso Mombasa bang' bago romo gi jogoro mugirore e migepe mag limbe, tuke kaachiel kod pur ewi ng'ukruok madi bedi e budget ma higani. Because there are several proposed amendments in the bill that's going to touch on areas of tourism, for example, those vehicles that are used for transportation of tourists, moving from exempt to becoming vatable, for sporting events, removing the exemption of donations made to support sporting activities. And we've been informed, for example, in the year financial 23-24, there was around 1.5 billion shillings by private entities that was used to support sport activities across the country. So the proposal, if then removes that exemption, that means we risk losing those particular donations that are given by institutions. Ja kormo jongre ko ywe ma adundo kapok odhi e yweyo weche manyien chopo na malera mano Frank kawuok ka Bondo Misambi Pombo. Erokamano Wood Misambi. Steve Andiwo Wood Kadem Diruma wacho ni amor gi chenro mar migago Ramogi TV kelonwa weche maler kendo mayom. Wantiere Arombe Center kae Sara Singa Nyakwaro Dongo wacho ni katodo koni entiere Lien nyamin mamane kakrao oketi mana Ramogi TV kendo chopone e yorno makare. James Opondo japichani ni e yorno makare kendo Ramogi TV chwalanwa chenro mar migago e yorno makare. Deva Biro Mwalimu Teacher wacho ni japicha aneni kaka ikelonwa habari yorno mong'ith ka antiere Kisumu mano City Kabwana. Nyakoro mokojong kikidimbo ni kochipodo wan gi weche mathoth ma waikoni e chenro ni mar migago. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Duto teka unusi gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka mora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunji adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll,
and the rent at least, and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. I'm like, telling you, what date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machigni kendo nya kwaramugi. Piny Kenya ikonene budget mar hik omenda 2025-2026. Kata kamano ywak osebedo mang'eny mokalo e kind oganda kalure gi ng'eto mitimo e osara jotich. Ng'eto go gin kaka mago kumba mar thieth SHIF manachako tich dwe mar 10 higa mokalo kod ng'eto mar ute manengo gi olor kata housing levy e kind mamoko. Finyakidi nono kaka ng'eto gi chido yuto mag jo Kenya ming'ado osachgi. Ne thoth jotich pachoka mor mar giko dwe ka ng'ato yudo osara mare koro lokore kuyo mos. Osara mosebedo ranyisi ma tich matek koro pong' kod ng'eto mopogore opogore. To an aneno ni mondo wayiuru bajedni nikech chien kanyo wasebedo gi bajede maricho. To pod Nyasaye otelonwa wayora ayora. Wan joko nyanam wang'iyo gi yoro. To sani makoro mbadi ni kacha to wawinje kaka wuoyo nokone ok obi miyowa gima rach. Jokama ok wamiye uru nafas mondo miyo wanena gima gilosoni mondo waneno ber kata rach. Actually, I have a lot of belief ni jogi dhi timo nade gidhi timo some changes kalure gi situation mantiere go sani. You know, there's a lot of challenges young people are going through. So, and kumadira and get a lot of trust and hope. Ni jogi timo some changes into it. Ng'eto maratamala 2.75 ne okumba mathieth mar SHIF. Ng'eto maratamala 6 ne omenda mag rutaya kata NSSF. Ng'eto maratamala 1.5 ne uto manengo gi olor kod osuru ma piny owacho ng'ado jatich ka jatich kata pei gin moko kuom gigo mosekelo ahinya ywak e kind oganda jo Kenya. Ma en oboke mar chudo mar Karina Chieng'. Nying mok mare maradier. Yuto mara Chieng' dwe ka dwe en shillings 30,000. Kata kamano, ng'eto mitimo dwe ka dwe mar NSSF romo shillings 1,800. Ng'eto mar omenda mar thieth SHIF romo shillings 825. Osuru ma serikal ng'ado jatich ka jatich ing'ado shillings 732. Kamano mar ute manengo gi olor kata housing levy romo shillings 450. Omenda duto ma Chieng' dong godo tok ng'eto romo shillings 26,193. Ne jal mayudo sara mar shillings 50,000, omenda ming'ado mar rutaya en shillings 3,000. Osuru ma piny owacho ng'ado jatich ka jatich en shillings 5,845. Ng'eto mitimo ne okumba mar thieth kata SHIF romo shillings 1,375. Kamano mar ute manengo gi olor en shillings 750. To ne jatich mayudo sara mar shillings 1,100 dwe ka dwe, omenda ming'ado mar rutaya en shillings 4,320. Osuru ma piny owacho ng'ado en shillings 19,812. Omenda mar okumba mar thieth ing'ado shillings 2,750. Kamano mar ute manengo gi olor ing'ado shillings 1,500. Ma opogore gi ng'ano mayuto mare romo shillings 500,000. Ng'eto mitimo mar rutaya romo shillings 4,320. Osuru ma piny owacho ng'ado romo shillings 1,134,712. Ng'eto mitimo ne okumba mar SHIF romo shillings 13,750. Kamano mitimo ne ute manengo gi olor kata housing levy romo shillings 7,500. Pogruok makama bende nenore osach jatich mayuto mare romo $1,000,000. Wirani ng'eto mitimo mar omenda mar rutaya romo shillings 4,320. Osuru ma piny owacho ng'ado jatich ka jatich romo shillings 293,496. Ng'eto mar okuma mar thieth SHIF romo shillings 27,500. Kamano mar ute manengo gi olor romo shillings 10,500.
Kaluwore gi jalony e weche ndiko jotich Gershon Katieno, ng'eto mitimo e osara thung'o jotich wirani oroch ahinya nyalo margi mar kungo. Oketho saving culture nikech koro iyudo ka pesa ma ng'ato dong' godo koro nyaka ringe dhi e bills mokwongo. Nitie joma ni chulo rent, nitie joma chulo mortgage, nitie joma chulo kuonde kamoro ma ng'ato dake, weche mag school fee, weche mag wuoth, weche mag chiemo. Koro by the time ma ng'ano tieko chulo gigo to seche moko iyudo ka moko bende oringo at negative. Koro manyiso ni onge gimo modong' kabisa en gi gowi. Ji odak adaka kamiluongo ni hand to mouth. Koro hand to mouth noero nyalo ga gemo stress kaluwore gi gope ma koro ng'ato donje, nikech kapo ni ichudo gope michaki ichulo bills ni miolo gowi, to kanye ma koro weche mag stress go chako donje matin kaluwore gi kaka gowi ma ng'ato nigodo oko. Ng'eto mar omenda mar rutaya kata NSSF ma ochuno ni kambi nyaka chiw marom gi mar jatich ne jatich ka jatich. Katieno wacho ni osechuno thoth kembe pachoka chungo chenro mane gichiwo ne jotich kaka chiwo mich ne jotich matimo maber moloyo. Tiere gik moko ma koro niyudo ka employ nyaka ng'adi. Inyalo yudo kata ka nitiere allocation moro noket kata mar motivating staff or appreciating them, kata awards moko, allocations moko manyicho keti mondo me ka apart from salary ang'o kendo kaka inyalo boost moral mar employee. Koro yudo ka kembe moko nitie nyocho chuno gi nyaka giduok mago chien kata gigol gi agola kabisa mondo mi gineni giluwo wach ma sirikal oketo mar compliance nero. Achiel kuom yore mag konyo gayo chandruok mar paro e kind jotich, Katieno wacho ni en chiwo puonj e wi kaka ng'ato nyalo chano tiyo gi osara mare dwe ka dwe kaluwore gi yuto mare. Bende omedo ni kembe nyalo neno ni onge pogruok maduong' e kind osara michulo jotich, kachiel kod jiwo jotich riwore kod riwruoge saga makonyo e kungo omenda. Ji onego bed educated or enlightened kaka ginyalo tiyo gi pesa. En gima wanyalo neno ni onge ngufu, but en gi ngufu nikech ok ng'ato ka ng'ato ng'eyo tiyo gi pesa moyudo. Koro onego wa amplify financial literacy. Kembe sana sana ka kambi timo maber to giseneno deductions mabende o impact on the pay slip. Ber ka gitimo gimoro manyalo luongo ni salary harmonization. Koro ka ng'ato nyoche yudo gande 130,000 modhigo dala, to kaluwore gi deductions masani gi gik ma obiro gi maybe koro pesa no nyocho dok chien to 27,000. Koro kambi nyalo harmonize, nyalo temo through internal salary increments mondo o make sure ni at bare minimum ng'ano odoge 30,000 moro manyoche entiere chande. Mana ng'eni luwore gi yuto mar kambi. Kata obedo ni ng'eto ma dwe ka dwe mitimo e osach jotich konye dongruok ma piny. Ng'eto makamano kipimo gi omenda ma jotich dong' godo machwalo ngimagi, pod jotich wacho ni ok romre. Efinya Kide, Ramogi TV, Nairobi. Tim Kenya Harambee Stars no wukamudhi nono gi tim mar Chad tukosiepe mane obagi otieno manyoro boma Marrakesh piny mar Morocco. Koch maduong' Benny McCarthy nyaka sani pok oyudo loch moro amora e tuke adek ma osetayo timno mar Stars nyaka ne miye thuolo mar tayo Harambee Stars. Kenya omako thuolo mar 111 chung' mar timbe pinje mangima ne nigi thuolo mar loyo Chad momako thuolo mar 177. Kata kamano Stars nogoyo chuodho kendo wuok maonge gi points adek. Loya koro chwer ni McCarthy mondo oyud loch mane mokwongo e kinde ma tim mar Stars pod biro bedo gi tugo mar ariyo mar osiep e kind gi tim mar Chad